Ne en nying ma ok ong'ere e udi kata e lep ji mathoth higni buora ma okalo e pap mar siasa ma pacho kae. Kata bed ni nosebedo jagoro maduong' mar ODM kuom thuolo mar higni 8, sulwe mare nochako rieny tok yiero ma higa 2022. Sulwe ne omedore ka ODM othiche oko kaka jagoro margi, okang' mane ji paro ni dhi ng'ado buombene. Kata kamano, chalo ni mae obedo gweth ne Sifuna ma kanyakla kod josiasa mamoko oloso riwruok mar Linda Mwananchi kendo osebedo kirwake e rombe mosebedo kadhi nyime e konde ma pacho ka. Sulwe mar Sifuna en auka mar siasa koso mana boche makalo. Jafwambo marwa Chris Owino kolono wachni. Kata odoko ni jodongo ne ogoyo ngero ni thuon ok pak e gweng'gi, Edwin Watenya Sifuna ne oyudo rwaka mar kingi e kinde romo mar Linda Mwananchi e imbo mar Kenya e giko juma mokalo. Kopogore gi dhano machalo lowo mane owuok oko mar rwako wuodgi, jopiny bende ne okawo ting' mar solone pesa e okenge mar siro campaigns mage kod kweth mar Linda Mwananchi. Rwak mane oyudo e counties mag Trans Nzoia kod Bungoma ne oweyo jopiny kod jonon siasa ka chwado lewgi ni dipo ni Edwin Sifuna otomo ng'wech gi lemo mar ogai mar jo Abaluya, kom mosebedo ka odiedo kuom thuolo malach. Rwak mane Sifuna oyudo Western nyiso ni jo Western neno ka gima ginyalo bedo gi jatelo manyalo riwogi, nikech gisebedo gi jotelo mang'eny, gisebedo gi ka sani gin gi Mudavadi mariwogi nosetame, kendo be wasebet gi Wetangula ma sani speaker be riwo jo Western duto osetame. Kata Natembeya be osetemo gi Tawe movement, iluongo ni Tawe movement. Obe en aena kanyo ma en gi supporters to ok osebet ok osenyalo riwo jo Western duto. Omiyo aparo ni ng'eny jo Western neno ni samoro Sifuna ni ema nyalo bet kiongozi manyalo riwo gi duto te. Kaluwore gi kwan mag duol mochung' ne yiero pacho kae IEBC, gwenge mag imbo mar Kenya nigi jogo ombulu 2,932,323, gino mamiyo gi duol maduong' e yiero mar tend piny. Kata kamano, midhiero maduong' moseduoko piny oteku margi e siasa ma pacho kae kuom yiero 4 mokalo en pogruok e kindgi. Jonon siasa wacho ni Edwin Sifuna nyalo bedo jal ma oganda jo Abaluya osebedo karito gi liyo mar riwogi e weche mag siasa nyaka ne jalup jatend piny machon Michael Kijana Wamalwa tho e higa mar 2003. Iyudo ni Wetangula political base mare en Bungoma. Ose represent Bungoma in terms of parliament, osebedo senator mar county ma Bungoma. Koro politics mare en mana regional, en mana Bungoma kanyo. Kirango be Mudavadi osebedo CS, but no yiere MP mana korgi kono Vihiga. Koro tek, ineno politics mare is just based in Vihiga. Koro ok inyal yudo ja Kakamega ng'ama oketo base ne Kakamega ni dwa riwo jomoko gi te. Ok inyal yudo ni ng'ama oketo base mare en Vihiga ni dwa riwo jogi te. The same ok inyal yudo ng'ama oketo base ne ni nitie Bungoma dwa riwo jogi, nikech jogi nitie gi sibling rivalry ma gin gago. Mineno ni Sifuna hape ber sani ni en nochung' Nairobi kae, en senator mar Nairobi. Politics mare has been national nikech osebedo leader mar ODM. Party ma ok inyal wacho ni be ne en local. To sani iyudo kaka piny omenye maber, hape ber kabisa nikech sani bang' tho baba osebedo e limelight kabisa. To ji mang'eny oseneno ni ng'ani nyalo telonwa nikech principles gi positions mokawo ber kabisa. To the moment ma ng'ani yudo support all round, Western iyudo ni biro bedo mayot mondo Western osapote. Aparo ni bende ging'i mbele, ging'iyo ni to jatelo mane manyalo wuok e piny gi kono manyalo kawo piny. Nikech gini be ok en aena ni ji luwi ni iriwo ji itero kure. Aparo ni ng'eny gi ng'iyo ni ama ng'at mosebet kaka ogo siasa ne ni to gi kaka piny dhi. En ng'at manyalo bedo jatend piny Kenya duto kinde gi kata kinde mabiro. Ting'e ni mano gima ok osebetie e piny Luhya kuom ndalo mang'eny. Chenro mar riwo oganda jo Abaluhya mondo owuoth e twech achiel en ting' ma osetem kod jotelo mathoth kaka spika mar od bura Moses Wetangula, ogai mar buchen migepe Musalia Mudavadi kod jagoro mar Kotu Francis Atwoli. En ligangla mane ma Edwin Sifuna omanrego ma osetamo Musalia Mudavadi, Francis Atwoli kaachiel kod Moses Wetangula? Joma koro riwo ga oganda ok ni ok gichak ga ni siasa gi gitimo mana thurgi kucha. Ema ineno Raila Odinga notime Nairobi kae. Kirango Mwai Kibaki ok odhi ati nochako gi Othaya, nochako mana Nairobi kae. Kirango ng'ama chalo kaka Sifuna, Sifuna be nini mare en mana Nairobi kae. To bang'e ji te bro luwe. Kichako keto politics mari ni bedo mana local, to mano e gima osebedo ose affect jo Western kabisa. Nikech iyudo ni gin gichako ni an adwa chako ni my home base mara bro bedo Bungoma, moro Butere, moro koni. Then iyudo ni koro kisechako kamano, tek mondo jomoko gi be osapoti. But kichako mana kucha, jogi te bro sapoti nikech nok ichako kete local. Nikech pogruok chakre gi man. To kirango kata ndalo mar kijana wa Malwa, Masinde Muliro, Martin Shikuku te, en the moment ma gikete local, ema koro kelo pogruok. Bwo dweche 3 mokalo nyaka ne chenro mar gole oko ka jagoro mar ODM chakre, Edwin Sifuna kod kweth mar Linda Mwananchi oseluoro counties 16 kendo yudo rwak kaachiel kod sir maduong' kowuok kuom jopiny. Okang' ma kamano osemiyo moko kuom josiasa dhire mondo lar tend piny e yiero maduong' mabiro. Mbi mar Sifuna en auka mar siasa kose en mana boche makalo? Loch ok ginyal kawo. Kenya ka onge kata onge group achiel manyalo kawo loch. Nikech mana kaka wabet jo Kenya. Onyalo mana kawo piny kapo ni oriwre, kapo ni giriwre gi parties moko mopogore opogore. Ing'e ni gigi samoro be ji ng'i mbele kata kotamo gi e kindegi to gin group ma nyaka wang'i sana kata 2032 ginyalo kawo piny e yo mayot. Kwan mantie ka jogi oriwre to ginyalo bedo a very formidable force. In fact, ka giriwre to ok ane gima nyalo tamogi kawo telo. Riwruok no en ok ni ati en mana riwruok, en line-up mane mibiro miyo jopiny. Nikech unyalo riwru to iketo ng'ato kanyo kaka Rigathi Gachagua to jopiny neno ni onge pogruok. Better kata wago kura ne jo serikal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo